Mag mchele e gwenge mabunyale kaunti mabusia koro yuago nengo marach mar mchele magiwacho ni kelo kod achudhe madonjore kod ohand mchele. Achudhe gi mawachore ni wuok e piny mar Uganda oketogi giuso negi mchele kila achiel e nengo marach mar Sh35 kende. Cynthia Nyango miyo ler. E puothegi mag ochele e gweng' mabunyala kaunti mabusia, jopur kayo michendgi kowuok e puothe. Chenro mag mocho kod fundo dhi nyime kendo nenore ayanga ni keyo mar higani ber ahinya. Kata kamano, nengo marach mar ochele miyo jopur gi kihondko kaluwore kod nengo moidho mar pur. Kilima mchele pale nyuma kulikuwa mzuri kwa sababu kilo tulikuwa tunanunua kwa 56. Lakini sasa kwa saa hii ambao tunavuna hii imekuwa chini sana. Saa hizi tunanunua 35 kwa kilo ambapo gunia ni 22,800 na wakati ile tulikuwa tunachukua gunia kwa 4,000. Kaluwore kod koso bedo kod kambi mar rego chele gwengegi, chiro moikore kendo malong'o ne jopur mag ochele osebedo matek yudo, gino momiyo achudhe mawuok e piny ma Uganda kawo thuolono kendo keto bechgi giwegi. Kama tungekuwa tunanunuliwa na Kenya, tungekuwa tumeongea na Kenya, hiyo bei ambao Waganda wanachukua nayo hawangechukua nayo. Ungenunua zaidi kwa sauri wakati wa saa hii kilo moja inaenda kwa shilingi 35. Jopur koro dwaro kambi mar rego chele mondo gernegi gwenge mabunyala mondo konygi yudo chiro kendo medo nengo mar ochele. The national government through National Cereals and Produce Board and KNTC should as well respond effectively so at least we alleviate the pain of the farmer having to count losses out of rice production. Lal ma jopur oyudo miyo giluoro magiwacho ni dipo ka ochunogi mondo giwe pur mar ochele magiwacho ni nengone ni malo kendo gisani eka achiel osechopo siling maloyo 70,000 loso. Unapotumia shilingi 70,000 kuzalisha katika eka moja na alafu unapata gunia 30 ya uzani ya kilo 80 alafu iuze kwa shilingi 28, ukipiga hiyo hesabu utapata ni hasara kwa mkulima. Bei ikiwa tu sawa hakuna shida. Hii ni kazi tunazoea, lakini sasa tumekufa roho kwa sababu ya bei. Kata kamano, migao mar kiro pie puothe e gwengegi kaka yo achiel mar duoko chien pek mar pur kod chiro temo kelo negi chiro mar ochele e pacho kae. They also bought rice from farmers at Siriwo. So those two interventions have acted in stabilizing the prices. It's only that if it's a one-off system, then the prices will be dictated by the forces of demand and supply. So as NIA, the functions that are not our core mandate, we assist the farmers and we link them to the right institution that is offering that function. Meneja mar migao no e gweng' mabunyala, Peter Oriwo, wacho ni koso chiro en midhiro maduong' mahinyo jopur mag ochele e gwengegi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.